Amor kabisa. Mosna nyanya kach. Tony yo. Ang'o mantie e bag no? Hey, swaga. Hey, Bag. may we? Bagni inyal mul. Ting'ane bagni malo matin. Adwa ni ji oneno. Omera Luo got swag. Ma Tony Ndiema wuod Okinyo. Eh. Ng'ama oloyo oloyo osiepna. Ati ati amate kimbe. Awo. Hey, adwa tiyo. Ka en miel, adok somo. Achak ting'o bag machal kama. Hey. Machiegni ahinya e wang' jowi mar Ramogi kaendi. Ibo chako gi nyisowa ni in ng'a, iluongi ni ng'awa to in ja kanye. Kanye kuma dwa chakego? Tony iluongo ni Anton Ochieng. En jagem Rangwe. Nyinge mar thum en Tony Ndiema. Tony Ndiema. Yeah. Tony Ndiema. Hey, anto chakna mana gi wach mar thum miluongo ni ohangla rumba. Ohangla rumba. Hey, itere ing'awe, ing'awe fourth floor. Ang'o momiyo niyiero? Ang'o manogidi agida mowacho niya nyaka koro iwer awera gimiluongo ni ohangla rumba ni. An an kaka Twech, a number one fan mar Tony Ndiema. To nitiere be ng'ato dala mamana. Mm? Millicent oneni sani onyisa ni amos ne Tony Ndiema. Akaw. Mano min Stella kanie Marembo. gwenge mag Kanyimach. Bas ohangla rumba. Obedo nade ma in ok igogo ohangla moruko aruka moguro? Koro, ohangla rumba gima ber nago en achiel. Inyalo winje for so long, then inyalo winje kibedo gi ji mang'eny. Inyalo winje kata ki travel nikech en a slow music with a message. Neno, koro ok ochuno ni nyaka imiel. Inyalo winje to donjoni. That's why nayiero ni at least ago ohangla rumba. Yeah. Tony, abo duoki mana chien kidogo tu. Adwa ni chak ane gonwa mbaka. Safar ni endi mar wer nichake higa mane? Be nitie ng'ama nomako badi sama nichako safar ni endi mar wero ohangla rumba? Okay, an kachako thum, life na te apon e kanisa. Then kawuok e kanisa, eka aromo gi jama moro iluongo ni Kodiembo Toothpick, en jawendo. And Kodiembo Toothpick ne goyo benga. So na join band ne as a pianist and a backup artist. Koro from there eka chako ginene, eka chako wer kapod an e band ne. Yeah. Koro achako compose, a compose thum mokwongo miluongo na Jema kapod an e band ne. Yeah, koro en emomiya tegno. Yeah. Ndiema mana gi kar penjo ma nyanya kacho penji no endo kaka nichako no. Gi nyaka sani isekawo higni maromo nade, thuolo maromo nade e music industry? Sani ka an gi band na an gi higni 8. To ka pod duto te nyaka nichake nikech ichako gi e band ng'ato. Kachake e band ne atieko higni 2. Okay. Yeah. Oho, matiende ni sani in e 10. Yeah. Hey, Tony Ndiema. Iwacho ni in ga 10. Ka albums in godo adi nyaka sani? An gi volume 1 mar Nyamwarabu, an gi volume 2 mar Eraneko. Then ero wadhi golo volume 3. Volume, ma volume 4 mar Mikai nitie. Volume 1 en Ajema, volume 2 en Nyamwarabu, volume 3 en Eraneko. Koro ma wagolo volume 4. Ema biro. Mikai nitie. Tony Ndema, amor ahinya gi kaka iduoko penjo ma kawuono ni endi. Adwa ni apenja ne penjo moro matin tu. In kaka Tony Ndiema, sani endi ong'eyi kaka jangolo maratipo. In star, kamoro amora midhiye iwacho iluongo nying Tony Ndiema. Nitie kaka ng'ato ng'iyi moni mos ni okay. Ang'o momiyo pod ichung' kanyo? Ma bende ang'o momiyo iyudo ni ng'ato wer kamoro to yiero ayiera ni anto tadhi mielo Tony Ndiema. Ang'o maketi kanyo? Ang'o ma medo mana keti malo kachacha ma nyikwa Ramogi onego bed ni ng'eyo? Okay, everything, gimoro amora, an awachoga ni gimoro amora motimo e bwo piny Nyaka ikete e lamo nikech onge gimoro amora minyalo timo madhi.